ne Gachagua gi gima ne otimore Nanyuki. Mana jopiny odhi military ba. Gima otimore ne Maraga. Gima otimore ne Maraga gi gima notimore Nanyuki. Scenarios ariyo. Kane jopiny odhi penjo ni to gine ni facility mar Ebola ni migero kani. Igere nang'o tang'o migere mana ne joloka. Military no address gimokono ini ndikuru gik mudwani mondo water mbelegi tunyiswa ni udwani mondo ternegi ng'awa mondo mi uyud duoko modwaro dongi. Maraga kane giseneno ne ginyisa ni iwinjo aya ng'ama idwa wuoyo godo mondo mi ratiro mar wach ok no maki utere sen mano sirikal matiyo gi police mako ji ko penjo mano sirikal mapando gi weche mang'eny. Koro kaka nyoro Maraga Maraga ng'ama nonego losgo karaka onego many DG mano mar KWS odhi omany jok magedo Bomas odhi oyud gi yo machal nade nikech kata ne nitie Lang'ata Road kata jatend moro amora nyalo biro ka jatend piny Kenya bende kane pok owuok oko. Donge ng'eni ya mane point na mar ariyo. Maraga as a Kenyan ne exercise right ne to assemble. Right ne no endo nyaka no nego beni imiya space ne no endo mondo otim kako dwaro no nikech ne en within the law. Then as a former president of the Supreme Court onge chieng' mwasewinjo nyaka ne 2010 constitution ni bedi onge chieng' mwasewinjo ni omak Uhuru Kenyatta kata mane Kibaki ngima kata mana Raila ni omake nikech openjo to jogi te osepenjo ga penjo ma sirikal ok dwa no penji tiduok imiyo gi ga duoko. Koro bedo ni mak mane gimake no magitere sel nendo mano is first of all failure to respect the institution of the judiciary. Gi arrest a former chief justice kato ka gisechopo kode sel chal ka gimo oparne gi ni bunge ngamo mako ni ngama chalo nade kikukete sel no oduong moingo sel nendo. Koro the fact ni gimake is first of all disrespectful to the institution. Mara ariyo niso ni anybody mopenjo inyamaki matwe nikech mokwongo ne gitwe ji aboro ma en go ka to no so en no weyo oko nikech niso ni oweyo oko nikech cheo ne no to ko weyo oko nikech en no timo gima beto ji aboro ka mo timo gima rach. Koro niso ni richo ne poden godo e selka e area mar selka mane okete no ji aboro ka no twe no so mana nikech penjo. Koro sani ok wanya wacho ni ng'ama is as powerful as a former chief justice onego beni timo research kapok odhi e maandamano. Ok en head of KWS mondo mi obed gi the exact information. Kata mane jo Kenya odhi e airport demonstrate ne pok gineno contract ni oseuse airport to kane gidhi ne gidemand information as Kenyan citizen nikech wach no wuok to ka wach osewuok to nyaka ka in jatend kamoro to wach wuok kamiteleno ber kichiwo clarification ok polise mako ji tere sel kamano Simino Ogonda recho ndegi mida medo karkanyo iwacho ni nonro obi bang'e kalure kod Simeon iwacho ni kamitie kacha duoko made uchiwo ngenya kasana kaka usechiwo duoko ne penjo mane jogo penjo koso gi ka urut moro machielo mano mar penjo kopogore gi dhienda ingeni ka ngato kaka Justice Maraga kamano ikona ni poko lose karakanyo kama tiere karkanyo ken wala lego kato baga ngena ngaduogi recho kare pono selos mari ni kendo kamara nge karkai iwacho ni itim nonro monde ko kedhi oko kise dhi oko jogo time yo machal nade mar mondo mi jo Kenya gi oduoko nikech en penjo maduong' motenore kod mwandu mag jo Kenya kama gintie kod geno margi magi keto e migepe mopogore Leo gini wacho mokwongo ma ina give access to information iwache gi dhulu nyaka mano tij sirikal mar miyo ji bed gi information. Mar ariyo